Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Wapuro wach. Kaka oganda. Watuak. Kaka jo otachiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche maga. Siasa. Dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ma en duond Onagi. Mana kamano nyakora mga juang kamora mora mitira kathulu makenda magoro kamano madunga enyano bongo nyakalaga nyasach polo gi piny kuom thuolo mabendo miwakan mondo miwa bed koda thuolo machalo koda kamande kwa gombaka chutho taka chal kod jotelo mopogore opogore nyakora mga juang wakelo ne e Chuny Onagi TV odichieng' makawuono ma en tarik 18 dwe mar 8 higa 2016 wachoko bedo kande kod wendo mar ariyo bedo kacha ne Migosi Jared Ouma Odongo ma en kacha jachung' komno mar Market Milimani Ward higa 2017 nyakora mga juang kacha kod otiko mabendo dhi nyiso mbele kanyo nyakora mga juang medkete mar Chuny Onagi TV wadhi gombaka kacha kod bende siasa mamalo mwadhi neno neto wan kako Luo pinyo chomo kodwa kanye to bende pinywa owacho dhigi kodwa machalo na nyakora mga juang gima oganda bende kama kare nyakora mga juang ma biro banka bende oganda mopogore opogore ne kacha gi paro mopogore opogore ewi kaka bende piny Kenya dongore kaka piny Kenya bende nyakora mga juang chwana utimari mondo mimbi donje to kodwa Chuny Onagi TV Facebook page, Chuny Onagi TV TikTok kachel kod Chuny Onagi TV YouTube page kama ta channel ni Anan Steve James aka Nyakwar Nyaronyo 1 akathul makende marwa ketwaka bende wachake sama chalo koda kamandie Migosi Jared. Yes, Steve. Honorable 2027. Mosekawe. Odong mana confirm. Iriyo nade? Ariyo maber. Iro kama. Amor kabisa kuom kauthul mari makende mondo michope Chuny Onagi TV kwa gombaka. Pakapo kwa mbele ma kamera mari yangrina janeno mar Chuny Onagi TV nito Migosi Jared en wood kanye. Erokamano Steve kuom thuolo ni kendo mokwongo go erokamano duond Onagi kuom host kawuono mondo mi ang'era kendo mondo mi aful nyinga maber gi kama ae ne jo Kisumo te moloyo sana sana ne jo Market Milimani Ward kama ane gi gombo mondo achungi kaka MCA kendo mondo mi akaw mondo akony jowa matimo ohala kaachiel to gi residents modak within Market Milimani Ward. Ma en Jared Ouma Odongo an wuod Kisumu ka an okeo Kisumu ka ma jakara chonyo kanam an jo ohala kendo lony man tiego en mar timo ohala. Erokamano Steve. En wuod Karachuonyo Kanam. Yes. Wuod Kanam. Okeo Kisumu. Okeo Kisumu. Yes, modake Kisumu. Ema some. Tija Karachuonyo. Erokamano. Kanam. Yes. Kanam kocha to bor. Erokamano Steve. Kanam piny motimo bala. Yes. Kanam ang'eyo. Erokamano Steve. Erokamano ahinya. Kapok wadhi mbele, Jaluo nyaka ne pakre. Yes. Ineno kwara?
an kaka Jared Oumo Dongo, pakruok na maduong' ka kabisa en idendaga mane Jaro Jaro. modong Ionge nyingi juogi. nying juogi man go mogik kabisa en Jaro kende ma Kende. jowa oherago kendo gidendago. Mane magiluongo nyaka Yes, Kanam. yes kamano. Yes. Kanam Turbala. Yes. Wadhi mbele kacha wadanane to ka bende wuod Kanam ni bende en jaluo adier. Kapok wachako ga chenro mago wachako ga gi ngero ngeche luo. Yes. Nikech ma en duondo nagi adundu jaluo kama bende koro wagero dhowa. Jodongo nobedo tieng'o ndalo moko to ne gitiyo gi ngero moro ne oganda. Ne giwacho ni dhier mako wadu ok mone nendo. Dhier mako wadu ok mone nendo. Yes. Lernwa ngero no. Koro ngero mawacho ni dhier mako wadu ok mone nendo, na jogi temo wacho ni seche ma ng'ato dhi kata ng'ato bedo gi chenro ne kaka ode owuon, inyalo yudo ni nyithindi ochiemo, jogi ochiemo, to ng'at machielo nindo kech kamoro. Manyiso ni inyalo wuok kawuono odiochieng' masani igone kata simu kiwacho ni shida mari, to kokawe okang' moro mar adier mar ng'eyo ni ng'ane nigi shida makare. Omiyo ngero no nabiro mondo puonj jowa, ok ni mondo mi jowa tim ailano. Nitemo kete mondo mi opuonj ng'ato ni ng'e ni kata ka dhier mako wadu ok nyalo moni nendo. Tadier ng'ato nyalo bedo ne okoso. To sama ng'ato okoso, Steve, ka ng'ato duongo ni mondo mi konye, dwani mondo ichiwri mondo ikony ng'ano. Koro ngero no natema nyisowa gino e lach mare ni dhier mako wadu ok nyalo moni nendo, manyiso ni ng'ato nyaka ng'i odgi mondi kapok ong'iyo kamachielo. Iwacho maber, ng'ato nyaka ng'i odgi mondi. Yes. Kapok ong'iyo kamachielo. To ng'ato wacho ni dak ichung' Kanam ibiro maket Milimani. Ing'e gimomiyo inyalo penja dak achung' Kanam. Ng'e ni konyuoli, inyuoli gi mamau gi babau. Koro mamau nyaka bed nyaka machielo, mamau be nyaka bed nyaka machielo. Kaka wan joka Rachuonyo ok wakendre. All the way from Kanam nyaka ichopo Ugis. Kikendo tikendo mana jadak man kanyo. Koro an baba wa nomanyo nyaka Kisumu kado. Ema nokendo, to nikech anyisi nyinga ni Jaro, jo Kisumu nohera ahinya. Omiyo adak kaneya bakanye kama time gigena te. Omiyo Kisumu ka chal dalawa. Kendo omiyo aluongra japiny ariyo. Kuma baba wae mano dalawa, kama mwae be mano dalawa. Koro omiyo mano nyalo poga gi gimipenjano. Kisumu isedak kuom higni mathoth. Kisumu asedak kuom higni mathoth. Sani iwuok idwaro maket Milimani Ward. Yes. To ang'o modwa loko Milimani kacha Omuga? Steve, king'iyo market Milimani Ward, en a ward miluongo ni market kendo ni Milimani. Milimani en resident. To market en kama oting'o johala. Koro an kaka nyisi ni an johala, tasaneno gik matimo johala. Asebede e politics ni kata e gombo mar politics ni since 2013. Kobedo kanene kaka itime gi kaka johala wabedo time. Asebede ohala ni be kaneno ka johala chandore. Koro gidwaro leader, and awacho maber ni wadwano ibed gi leadership ma recognize the leadership mag sectors. Momiyo ka chopo kacha tawinjo gima ja stage wacho. Gima ja stage wacho opogore gi ng'ama jalek market nitie. Ja stage ibro yudo ni en ng'ama tiyo tich miluongo ni transport sector. Magin jo waluongo gi ni manamba. En gi shida mare mabijo bedo ibedo address kaka ja manamba. Ka wadhir johala be nigi shida ne mabedo address kaka johala. Koro ka in jatelo nyaka ibed jatelo moluoro leaderships mantie area. Mong'eyo shida ma jogo donje. Mong'eyo tabo ma jogo donje. Kaka an Jaro aloko ohala e oile market. Maka ji nabedo affected kanyo, nan one of them. Wano bedo affected. Omiyo shida ma johala dhiye kawuono ang'eyo kabisa. Kendo mano omiyo wuok oko mondo mi akony johala. Gi yore mopogore mobro wacho. Gin shida mage. Number one, anyisi maber ni mondo itim ohala maber, nyaka ibed kanyo ma ji gwenyore gi wuoth. Manyiso ni human trafficking bede. Mane kama inyalo time ohala makare. Koro koponi wadwano loso ohala maber ni jo resident ma Kisumu kata jo timo ohala ma market Milimani, nyaka area ma gitimo ohala nyaka waket
kama ji wuothe, kama ji kale, ema biro neno gik ma gitimo, gik ma giuso. To kwa kawo jo alagi, bwa kete backstreet, to kwa channel gi ways mag movement manyalo miyo alagi timre makare, wahinyo jo ala. Omiyo wadwani wayier jatelo mung'eyo mago, mung'e planning of the markets, kaka Jared Oumo Odongo, wabro make sure ni jo ala ok bed affected, issues mag jo ala bedo addressed, tiwinjogi, titimogi yo makare. Kich, an naneno ka mara nokotime yo makare. Omiyo nahinyora, to naneno nyaka jok moko motho, to naneno nyaka jok moko mope, to naneno jok moko nyaka sama wuoye kodi ni, pod ochandre gi nyathine, kich gimouso en mana gimo nyalo chamo, to kendo kinyo chako duga. Manyiso ni ok onyal timo gima iluongo ni saving. Koro wadwaro ni watimo wale yo environment makare, kama ler, kama ji residents nyalo bire. Anyisi ni market Milimani oting'o resident, to oting'o jo ohala. Joma owuok e Milimani nyalo chopo mondo donje Jubilee ba nyiepi, ka security mari ni kare. Koro wadwaro jatelo ma iwinjo, ma understand the grassroots, the ground, the market and the challenges that they are facing. Nabedo kande gi the current MCA mar market Milimani moluor Seth Kanga. Yes. Eke adu nyang' nyisa no setiyo kacha maber, kendo loso kuonde miwacho ni jokuothe go loso nyaka kuonde ma ji wuothe maber, pavement. Ma Milimani kanyo ward kende man gi public swimming pool, ma kalit chame tidhi gaga bal. Tende no setimo tije mathoth kabisa. Kore ma kela penyo ni to kara ang'o ma idwa loko kacha ma mheshimiwa mantie sana wacho no setiyo matek. Ki mention chiro, awinjo ki wacho kacha Jubilee. Yes. Gin tirni mage ma samoro bende yudore e market Milimani ward kandi ma wawuoye. Steve, wan gi chiro miluongo ni Lake Market. Wan gi chiro miluongo ni Biashara Market. Wan gi chiro miluongo ni Chichwa. Wan gi chiro miluongo ni Jubilee. Wan gi chiro miluongo ni Jinokeo. Koro chirni gi te, king'iyo gi mos, routings magwa mwatimo mag gechewa, miyo joge nitie along Oginga Odinga Road. King'iyo chichni gi te, kaka koro akawo ni kadwa chiwo negi ranyisi mar Chichwa. Chichwa ma malo, ibro neno ka jo ohala timo ohala kanyo, to koro godhiambo to gidwa ni giwuogi mondo gibede bath ndara eka gitimo ohandgi. Kendo kidhi kanyo mos bitimo nonro makende, ibro fwenyo ni onyalo bedo kanyo nyaka saa 8 nyaka saa 9. To kowuok kanyo bodhi kata mana dho supermarket miluongo ni Naivas, pesa modhi loso kanyo pogre gi pesa manene kuom Chichwa. Ang'o matemo wacho? Chiro kigero owinjo beni kete a structure manyalo miyo movement obed free, manyalo miyo ng'ato kochung' ka to nyalo neno gima timore loka cha. But iyudo ka chiro gi nitie, to ok ginyal timo maber ahinya nikech kako ketgi, kako gergi. Koro mpangilio margi mobedo marach. Wan gi chichni kanyo mobedo kanyo kendo iuse kendo ji tiye, but ok nyal satisfy their needs. Nikech ang'o? Chiro gerre marach. Mpangilio mar chiro nobedo marach. Koro mane omiyo iyudo ka jowa timo ohala to giwuok kendo oko mondo andgi go gitime bath ndara, kumbe iwinjo ka mheshimiwa Seth wacho no gikete ka brosgo. Koro godhiambo saa 11 chakre saa 10 ibro ka gine bath ndara kendo gitimo ohandgi. Nyiso ni giwe kuonde ma ujube ni gibede ka giwuotho kuonde go, nikech kama gibede no ok obed makare. Kaka en jafwambo, apani unyalo wuotho kuonde aila go mondo moyo ne magik mawacho go confirm ni gin adier. Ma en kidonjo tidhi muko gika. Ok adhi muko gi. Nyaka wabed piny go gi jo ohala. Bwa ng'e ni karwa kani owinjo bed ni walose na mondo chiro no bed makare. King'iyo Jubilee mane wacho no, Jubilee en chiro mosebedo kanyo higni mang'eny kata kapok onyuola. To gigi masani nitie, iyudo ka ji opong'e makendo koro ji ng'eny zaidi. Miyudo kata ka wuoth e iye seche moko nyalo bedo matek. To en e chiro mana ji ong'eyo ni Obambe use. Iyudo ka gigo manotimo chon e iye kanyo sani lal nikech ang'o? Ok wamiyo gi ndhadhu manyalo miyo ohandwa ni bed makare. Ok watimnegi lendo makare manyalo miyo gigo bed makare. Ok watimnegi renovation kata loso structure go ma modern in a way ma jogi nyalo hero kanyo. Kapok wawacho ne jowa ni wadaru, ang'o momono waloso kuonde go bed makare manyalo dhi gi standard of the needs mag jo county dwaro. Koro apani magi mujube ni kaka wan leaders ko wuok oko
to wabedo kodgi piny to wawacho ni mae gima jo ohala dwaro, mae kaka owinjo bed waloso health services mane iye kuondegi mondo jowo tim ohala kuonde makare kendo winjore. Yes. Bi ni wuon kaka Mheshimiwa Odongo isebedo gi jo ohala piny migo kodgi mbaka? Steve, kadwa nyisi, an asebedo gi jo ohala kendo kanwa negotiate wawinjore gi jo county kuom higni mosekalo mondo chich obi kata kama miluongo ni Ojino Keo. Ojino Keo ka structure makanyo nabiro no consult gadui. Makidhi Ojino Keo structures makanyo gibiro ka giber kendo that place is very busy for the business. O support business madhi kanyo. King'iyo kano ger chichwa, apani kata Seth Okwiny Kang'ano notemo pingo the way mana jogo gero go chichwa. King'iyo sani apani kwa biro bedo piny gi jo ohala, awinjo kitiyo gi dholuo ni biro muko kanyo. Ok wanyal muko but wanyalo kete e okang' manyien madwarore manyalo miyo support jo ohala mondo tim ohande kanyo maber. Kopogore gi kaka othung' ma ng'ato kochung' kucha to ok nyal ng'e ni stall number ni kanyo. Koro mane gima wapani wanyalo bedo wanyalo improve ka wawinjore maber gi jo county to kwa time e yo makare. Kech gima late na Steve, ng'ato gerne kamoro kendo insist ni mondo kanyo ma jowagi reinforcement kata jowa ma jo county insist ni kacha manyaka itiye. To ng'ani hinyre kama chuno nyaka wuog oko godhiambo. Ang'o ma mono gero gino kwa winjre gi jo ohala mwaketo gino e yo makare manyalo siro ande motimo kanyo. Koro mane kama apogora gi jo ohala. Kendo mano miya wacho ni kaka an Jared Oumo Odongo koyiera taburo bede okang' mambele mar make sure ni jo ohala oyudo gigo magidware e yo makare. Chichewa olosgi e yo makare. Nikech anyisi na bedo affected. Ok awach no ile park kato ile park masani ni gere mondo obed kama entie kama nyalo yue rach. But gima temo wacho ni yo manolo kigolo wage iye kanyo no kotim makare. Kech ka ng'ato ketho mwandu ni mano ng'amo negi. Seche moko in gi loan, seche moko in gi macha. Manyiso ni wabed gi jatelo manyalo chung' kodwa, banyalo nyiswa dhi adier, banyiso ni sama pok wagolo ka to watero ka. To kama watero ni Steve, adwa miyi example. Ne wawacho ni ka mtoko owuok, matatu owuok Kondele biro town. Waluwo route achiel nyaka town. Kendo kwadok route achiel nyaka town. Ka penji, nyisa ni jo ohala nyalo ringo mondo gidhi gitimo ohala. Gibro gombo ni mondo gitim ohala along that way kamilore ji katimre na ji. An pacha kawuono nano ka jo county chako temo ni time na gi divert matatu mawuok matingo ji kowuok Kondele mondo lu Nyerere Road. Dongen kamano. To na gidwa ni gilu Nyerere Road kendo gichaki dog Nyerere Road. Neno ka jo matatu no winjo pek kanyo. Manyiso ni ng'ama nigi paro no en go maber lakini ok o implement e yo makare. No winjo beni donjo gi kamiluongo ni interest to bedo gi exit route kipacha no winjo beni wuok CBD kata wuok Kenton to waluwo kanyo ka wadok. To samo biro to wadonjo gi Patels to wadonjo Nyerere Road to walowo dho Uhuru Market. Koro ng'amiloro kanyo loro ng'amiting'o kanyo biting'o nyaki chop Kentons kata CBD. Kiwuok CBD seche moko iting'o jo Uhuru Market ka makoro dok Manyata. Gachi opong' kichopo CBD. Ichaki luwo rudno kanyo kiluwo Kisumu Boys roundabout iloro ji kidhi. Iyudo ka congestion wa reduce ndara. To networking bwatimo ne market solo. Mane gimo miya kelo wacho ni samwa daro ng'ato kata kwa wadwa timo relocation nyaka make sure ni kambwa tere no bobedo gi ng'ai makare mar timo ohala kata mar support ohala. Kachaka medo ni kanyo matin, ibro yudo ni seche mwatimo mano, wawuondre ni wakawo mtokni wa mag matatu, mawuok Busia. Ang'o ma mono waketo gi low Paramount. Apa ng'e kama Paramount nitie. Gidonji stage. To ka giwuok Kisumu Boys Road. Ka gidonje main Busia Road. Ang'o ma mono watimo mano mondo mi waket town obed makare. Sama watimo mane ng'ama wuok Busia cha nyalo ro Uhuru Market kodonje main stage. Kapok wacho ni stage ni rach mondo mi wadar. Nyakwa implement the factors that can promote the business. So magi gik mana wacho ni abro bedo piny kaka Jared Oumo Odongo nikech gini nasedhi ba ng'iye matut ba ng'eyo gigo manyalo konyo jo ohala. Koro omiya wacho ni kawuono
kamiyo johala siling 10,000 kaka jari rumo donga wunda ni kawuono Steve in johala ami siling 10,000 ni mondo itim gohala to kaketi kama kare mitim ohandi no gima timo onge. Koro ibiro ng'eyo ni Jared winjo kuonde ma gigi nitie kabisa. Omiyo atemo nyise ni samwa timo ohala nyakwa connect jogi te. Kich gima chando ng'ama ni stage mapango mtoko pogre gima chando ng'ama nitie Wilmart. Ang'eyo ni Wilmart noselore. To kanyo moburo penjo to Wilmart ni kano lore. Ang'o momiyo wanego Backstreet? Erokamano Odongo, iwacho ni ka wabro penjo apani sama changes gitimo kata mana daro gi plan mane county nigo mar loso chirni go ne gin gi public participation. Bende se attend public participation mora ma samoro county kelo mondo mi gikelo godo lokruok chutho te chiro akene sama niloso gigo bende uyudo kapod ni e chiro. Steve kadwa duoki kanyo ago erokamano ni sani gik mitimo sani public participation bede mamana nyalo wacho ni the county timo gima kare, but akwayo county ni gimed timo mano. To sama gitimo mano gi make sure ni gi oro oteno makare ne jowa mantie piny kendo mantie chiro mondo mi gichope mondo gigel views gima sama itimo ne gigi te obed makare. Steve chien kucha anyalo wacho ni jogi na choka paro nok gitime yo makare, but sani tanno ka gisechako time yo makare. Omiya wacho ni an ko yiera tabro medo time yo makare. Design mag chirni go ger gi thuon mag county kamano ataro mar gombo dwaro maru kamano. Yes, anyalo confirm ni mane kaka en. Anyalo miyi gi example achiel ma en Chichwa ni neno kata ka MCA kata ko onyalo go simo kanyalo confirm ni Chichwa ma main kwawe kata ma piny kone ni kaka nogere ok nen dwaro mar johala, lakini koro nogere yo achuna. To nikech ionge go chuni ni nyaka ikaw kama timo kunadi omino nikech ionge go. Steve adwa nyisi ni ma tin ma in go no osebedo frustrated in a way banyaka oselal makoro giminyalo yudo onge. Koro paro mane memako ne makoro timri nade ithogo. Koro mano miyo ineno ka ji notemo matek bodonje Chichwa kanyo mondo ging'igo. Ok ni ging'iyo go ni gen ero margi, but ging'iyo go nikech gionge gin voiceless, gionge gi ng'ano manyalo tetia ne gi mondo me giyud gido maka. Omiya nyisi ni kama gone Setho Chieng Kanga nikech en ojino keo structures manoketo jino keo kata kaka wuondi wuok mondo idhi ng'i mos jogo manobedo affected. Ibro yudo ka almost 90% mag affected people emano yudo kuonde mag ohala. I can confirm to you nikech kata an kane gero gi apenjo aduwi ni to mheshimiwa kae timo nango bana penja achiel ariyo adek bano nyisa ne Jared watema tek jowa oyud kama nyalo tiye mopogre gi kaka notim Chichwa. Koro mano miya wacho ni tiye mano timo maber. Kamano mopogore gi chiro winjo ka gombo mari maber kabisa kata mana neno ni kelo kacha lokruok maber en ni neno ni jo ohala odo alwora maber kaachiel kod kuonde mabende ginyalo use maber kabisa mopogore gi gi chiro. Jo market Milimani samoro gino mabende dwa mondo kel gi en man. Apa ni gima jo market Milimani dwaro nikech anyisi ni en wan gi market, wan gi residential part, yeah, to gi business part. Koro jo residential part most of the thing magidwaro en security makare. To security makare be biedo mana ka ng'ato yieng'. Nitie ng'ano manyalo donje kong'o ok no hero, but nikech mana environment mopoko chopo koyudore. Steve kawuono adwa nyisi ni kuponi ibedo kama iuse kong'o ma kichiewo gokinyi to kuba kata kidhi tuomo kube midwa modho go pi tipo kaka kama tuomo ne mana chang'e kete dhogi mano ng'eni already jakong'o. Nikech mana environment bitimri nade emiyudorie. Sani king'iyo nyithiwa iluongo gi ni goons. Gin goons nikech oyudore environment ma entie ma tich onge. Odhi school yudo ka lido kae botieko bochopo kode form 4 through bursary kamen gi kata wuon gi moro go underswek rabo moyo chopo kanyo. Bang'e kosetieko mano kanyo mogike. Ka kanyo ka mogike kama inyalo konya gi leaders mage owegi kanyo. Koro an kaka an Jared abiro kawacho ni what next? Erise somo bitieko form 4. Ang'o mokendo be wachiwo. Wan gi gigo mwanyalo timo immediate mondo kony nyithiwa. Wach mar insecurity biro nikech lack of the opportunities.
and we have opportunities within market Milimani manyalo kwano ni Steve ni kachiew gokinyi kata kasetimo ohanda nyaka godhiambo adonjo Quickmart. Mano is asset within market Milimani. Kaluwore matin tayudo Naivas ni kacha. Mano is asset within market Milimani. Penjo na niya, employment mitime iye kanyo gitimo gi nang'o? Steve. Koro mano miyo Jared oumo dongo kata jaro wuok oko. Wuoyi modongo e Kisumu kendo modongo kanyo aka jo ohala. Awacho niya, kapok ng'ani ondiko ji, nikech ng'ama ni kane is a residential. Makang'o romo godhiambo to dwani mondo goyo rakone matin koluoro ndichni market Milimani ka kapok onindo nikech nobet ohande throughout. Penjo na niya, mondo mi obed gi kwe ma samoro ringo to onge ng'ama go toke. Be oparo nyithindo. Kaka an Jared, I make sure mabe atimo. Nyithiwa kotiko form 4 nyaka tergi gitim ICT. Obede gi knowledge matin mar computer Steve. Kata sani idiyo simu. But nyaka obede gi gima nyiso ni otas moro manyiso. Jared, meya ne market Milimani ni ere kako chako gando gi kanyo. Yes, Steve, akwai ni mondo watiek ma mondo mi market Milimani kamo chope kamo gike. Kech ni penye tang'o makendo gi joge dwaro. Ema kura kelo nini. Steve, market Milimani oting'o Walweye, oting'o Jokisi, oting'o kabila te modak e estate gi oko to gitiyo within market Milimani. Penjo na niya, be nitiere yo masama ndiko ng'ato e supermarket kowuok oko to dhi dak Nyalenda kama okia nikech pesa michule en gimoro about 24,000 ma kama onyalo dake en mana Nyalenda Obunga moro kama onyalo dake to en wendo ei town ka sama owuok kodhi kuno oting'o yogurt ne moro e jwala to uru bagne kore bondik ni Naivas odhi orado gi nyathini moro kata wadu moro ma ini tamak go within town ka dhi weye koso dhi weye dhi goye adwani duoka Steve nyathino dhi weye koting'o jwande moro matin kama oneno ko wae tich they are almost age mate ok be weye dong mana dier mane kama koro gun to gin security wuoke koro an pacha agombo ni investors man within market Milimani sama donjo obro bedo kod gi wijruok bagi pognwa certain percentage mandike jowa kata gen mana casual workers tindiko gi kanyo tindiko nyithiwa kech nyithiwa gi kwa tere school botiko form 4 bo wuok kucha bo somo computer mwachulo negi kagi ya kanyo to within 5 years 1 year 5 month 1 year more waketo gi tiyo kacha kapoko join university oyudo pesa mo matin kuro sama gidhi oko to gibadi gi janande moro manobiro modak Nyalenda mokia area mar Nyalenda koro ibro yiro ka chances mondo janani obed attack tin kabisa nikech samo dhi ot to badi gi youth wadgi mabende gitiyo go ka mong'e mako kadho kacha tibro lungo no nyango unu wuotho kanyo yes wane mo wuotho ka ibro yiro ka koro attacking wabedo reduce omiya wacho ni mago gik ma market Milimani dwaro koro kadok e penjo ni mar market Milimani mewacho kuma wuok e kuma chope market Milimani ko wuok gi ring road twadhi nyaka piny kwa luwo Kachok wadhi nyaka piny bwa chop stadium wagoye Gondiek waduogo bwa chop Patels kwa chopo Patels wa connect gi I think Nyerere Road is it kwa wuok Nyerere Road waluwo mbele Uhuru Market twabiro piny bichopo e chiro mana nyise milongo ni Biashara Market iwinjo kanyo maber koro mane kaka waboda bikao Milimani no te kake luwe kamano bichop kagimilao Dunga so mane area mawantie kaka jo market Milimani. Erokamano dana mondo yienge mana gi kanyo wadhi break matin kang wadugo to wachako kaachiel kod somo ote mag janeno krom ga jwang medikete mana chunya gi tipo don kande kaachiel kod migosi Jared Ouma Odongo ma en kacha jachung od burano mar wodno mar market Milimani kod ogetul mar areto dhego kacha bende udhi nyiso ni to chung kaachiel kod otiko mane to osekore maromo na krom ga jwang beden gi plan B ponono ne otimore kako otimore medikete mana chunya gi TV odogo bang samachuok. Ma en duond onagi. Chuny
Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Waporo wach. Kaka oganda. Watuak. Kaka joot achiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa. dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ma en duond Onagi. Garden is located just next to or near Mamboleo, near Mount Sinai Hospital, It's just about 5 miles away from the Kisumu city. It's about 10 minutes from the Kisumu International Airport. The Elite Garden has a lot of private space. So if you're looking for such private space in Kisumu, then you have it, the Elite Gardens. We have rooms starting from 2,500. We even have rooms going for 3,500. That is for bed and breakfast. Meals, we do meals on order, and of course we do fresh food. We have tilapia, we have kuku choma, we have mbuzi choma. You want the best pork choma ribs, just visit us. Be thinking of where to host your birthday party, just choose us. We'll give you the best package. You are probably thinking where to have your surprise baby shower, surprise your loved ones, your family gathering. Just choose the Elite Gardens. We're here to serve you, and we're sure we'll give you the best. Ma en duond Onagi. Mana kamano nyakora mga jwanga kautulo makene marwa getilo mara riu tuno mogik mapodwan kandi kachel kod migusi Jared mabende uchung kache komno mara market milimani ward 2027 nyakora mga jwanga na wacho ni ponono ni kachagi penjo mora kata de gomo no mimbi chwano wapachi kandi orma utimagi Facebook pages mogo Chunagi TV, TikTok Chun Onagi TV, YouTube Chun Onagi TV nyakora mga jwanga mabende podwago mbaka kachel kod Jared awacho ni kwa duge tilo mara riu todhe chao kachel kod Somo Otemari. Wan kande kachel ko lungu no Duke Junior wacho ni Oron Power angi Meson Harvey wacho ni wono dongo iparo nandalo wora may the good Lord grant you your wish we live. Ya kuka mano isekwa nachila ria dik gik mabende samoro di gomondo metim kaina market milimani mupogoregi weche magchiri ni mwacho kacha weche mag employment mabende dhineno ni ndiko jogo mabende odak milimani nyithindegi ye kacha kachiel kod weche go mag samoro jogo mabende koro kale achiel ariyo adek. Nitiere bende mopogore gi gima idhi timo gi ma iwacho go. Steve, adwa nyisi ni Jared en ga mosomo rieko mang'eny nikech
anyiso ni na jakara chwany. Kendo aparo ni jo Kisumu mang'eny buok ahinya. Nikech jobunge na jakano nitie. Nikech era mara gi goganda ochopo kuonde mopogore opogore within Kisumu. Anyisi ni kae kama donge. Kendo Kisumu kasewuotho ahinya. Maduwi no chal kaka wadwa. Gi kuonde mamoko. To gi era masebedo gi joma mine, joma chuo, youth mbesena. Asebedo gi era mang'eny. Omiyo anyisi na asegoro ba neno gik mang'eny momiyo jowa motimo ohala kata resident modak within market Milimani nitie opportunity mang'eny mapodong' pok otimore makare. Adwa nyisi Steve ni gimachielo maneno winjo be ni aketo ngufu mang'eny ahinya kata teko mang'eny kabisa en yono mar sports to gi tije mag lwedo. Steve, an gi paro kaka jaredo umana biro bedo gi miluongo ni talent center. Talent center ka ineno ka sani nyithiwa mang'eny ne neno gimiluongo ni majembe kata piga mawe ka Ogina nokete show moro. Manyiso nyithiwa nigi ngufu moko mang'eny, to ngufu gi dwaro jatelo mariek mong'e manyalo kawo ngufu gi baket to productivity. Ma ngufu mar ng'ani nyalo konyo kata nyalo miye yuto. Kata tijene mag lwedo be nyalo miye yuto. Koro gigi te kwa timo, aparo ni wabedi gimiluongo ni talent center ma very active. Steve. Gimwatimo sani nitie nyithiwa mosomo karate. To king'iyo mos karate masani gisomo en karate mar dhi goji gotieno kata timo njore. To winjo be ni karate no bedo kaka sport. To bedo sport mabe lando gigewa mitimo. Ka wakawo events go bwa keto ni kawuono wan gi tuke mag jogo magore. To wakawo centers kata places wa mwatime gigi. To walando be ohandwa kuondego. Mano miyo no kachako ni nong'eyo Jubilee kaka karo bambla. Pero kamano, Yes. wang'adi go tielo mar ariyo. Yes. En tielo mabende koro wamiyo japiny. Yes. Oro en penjo kiduoko. Ero kamano. An gi Silas Owiti wacho niya, hayo nagi TV, can Jaro tell us how to reduce street children in market Milimani? 2, can Jaro prove for us how to reduce kanjo harassment? Ero kamano Steve. Nachako ni kadwa duoko penjo ariyo go maber fast. Nachako ni kawacho ni gima owinjo be watim kuonde motime ohala. En ni nyaka los ne jogo areas maber ma ginyalo timo ohala ma ng'ato ok wuok kamotiye no dhi manyo timo ohala e bath ndara. Mano e penjo no. Wabro duoko kamano. Nyaka los kama itimo ohala no yo makare manyalo miyo ng'ano ok we kamotiye mondo dhi e bath ndara mondo bed harassed gi kanjo. Apa ni mago discipline mabe abro kelo ni abro related ni gi talent center ma uwecha. Mondo mi penjo machielo openjo ni kaka wanyalo reduce nyithindo mani street ma giluongo ni ninja. Ano kaluongo ni gege ninja. Aluongo ni gin mana nyithindo ma ok oyudo rit makare kata ok gidonjo lwedo makare manyalo konyogi. Nyathi manie street chal nyathi ma min gi wuon gi otho. To nyithindo ma wuon gi min gi wuon gi otho ok onyis ni kero bol gi koyo cham gi kaka timre. Adwa confirm ni Steve ni an gosiepena masani tiyo areas mopogore opogore manyalo kono ni nyingi. Ma adongo kanenogi kendo timo ala kanenogi masani gitimo gi reform. To mane direction mowinjo beni alida kawo. Mokwongo kata kapok awacho gima bro timo, tadwa goro kamano ne street boys masano reform kaka kijana miluongo ni Sugu. Apa nung'eyo Sugu no ni nyingi Sugu nikech koro oketo vijende moko kacha pango tuk. Tanang'e Sugu no kodonje iyo ile kapod ochwero rech kendo pod ouso bag maniluongo ni paper bag. Kani luonge ni pepa to kelo. An kaka an jared kama nitie ma Sugu no nyalo confirm ni kano ringo biro ira to gima nyalo timo ne manyalo miyo Sugu no en anyalo miye law moro wako to anyalo wuoyo kode mondo miyo change. Omiyo na nyisi ni kiyudo kama use kong'o inyalo donjo bed ni madho kong'o to mano karakter ni. Omiyo iyudo ka Sugu go no gikawo kamoro ma gichopo giyudo ka transport makoro gipango tuk to kawo jogene mang'eny bagi keto baji no kawo ne gin gi tabia marach. Lakini kuom sani ndalo achiel ariyo adek moko naneno chien kacha kosekawo thuolo ne makende obedo gi group minyalo ne kijende mantie kanyo go nitie odiochieng' ma kochopo to gidhi gibedo piny ni gin e group gi mobedo registered kendo gin in uniform. Koro mago e yore mwadwa ni mondo watim to magi nyalo tim na kuom ng'among'e gini. Steve, kachako donjo mar chapni mondo mi ayude gimoro manyalo konyorago. Natiyo e back street moro milongo e tok chiro moro milongo e tok supermarket moro ma ilongo chon ni Naivas kata ilongo ni Nakumat Mega Plaza. That is Mega Plaza building. Kanyo na wan gi street boys
mana nigi rieko mang'eny, mana uso ne jogo man gi pesa pi kaka salad. Steve, ikawo pi nikech ne ng'e maber ni mo lewe wi pi. Koro giolo mo e kube, to ka giseolo to gikete kama kinyumo lweti kama, to lweti no te pod kawo mo. Koro manyiso ni ka gikawo mo kube achiel to ginyalo uso go kubni 10 kendo giuso. Kendo giywe maler ma in ng'ama biro nyiewo ok inyal ng'eyo. Kanye mana giuso ne ji Samsung mar chuodho. An naneno gigi te gi wang'a. Nitie kuomgi vijende makamano mano wuoyo go mose reform makara sani gintie. Nitie moro manoneno katimo campaign kendo nowacho ni en kata ng'ato miye pesa di to bro donje girane nikech oyudo ka girane ber. Tang'ina abro luwo bang' nyithindo moko. Steve, kama wuoyo kodi ni an gi discussions gi nyithindo mag street boys. Ma nyaka wayud ma gimobro chako go mokwongo ni talent centers gi kwaseketo. To kuonde go watero gie. Mibro yudo ni seche moko tugo kanyo excess makoa to nindo makata mana gamo ywayo choko nyalo ywayo. Matindo kwatero gie talent center kanyo. Kaka an Jared, an nyaka gi plan makabet wabro bedo nyaka gi rehabilitation okochuno nyaka imak nyathi bitere e locked house. Rehabilitation inyalo timo kata kikawo nyathino ting'iyo tugo moero. To tugo ne mi invest on timiye. Seche mimiye tugo no to develop obwongo ne. Seche mo develop obwongo no nyaka yud kendo talent mong'eyo. Nyaka yud yono minyalo tere go school. Apa nitie nyathi moro ma an nagole street iluongo ni Salim. Salim king'iyo record mare nagole street apa ni 2013. Ka Salim ni na 10. Then 2012-2013. Ba Salim ni na dak ge oda. Ba golo Salim ni batera gapi. If you go and check the record you will get. Kano sebedo ba jo gapo prove no nyalo achako gichak gilunga ni mondo mi akawe. Akawo Salim ni na tero St. Mark's. No do kadak Nyalenda. St. Mark Nyabera. Salim no somo kanyo. Bochopo e class 8. Kapok otimo class 8, by good luck no yudo yo monyalo riurego gi jonyuolne. Basalim no dok Mombasa, bori riurego jonyuolne, even though we lost contact. But nachung otegno. An gi vijende mang'eny, moro nitie miluongo ni police. I wish ndo nyalo kata go simu ka. Na nyalo bedo kodgi piny, ba wuo kodgi, ba nyise ngima, ba police gi rigo dhi ba sani okende. Erokamano. Yes. Wan gi longon meso navi wacho ni mon sandore, kanjo sando mon seriously, shida ni kanye, kamon timo ohala street. Kaeto one by man said one by again, which plans do you have for Wahindi and Masai market nikech places go lengthy? Steve, wai mine mesando gi jokanjo. Na doko ni chien kacha ni kuonde moketi gi magitiye. Okolos negi okang' maber. Manyalo miyo gibed kanyo nyaka godhiambo. Maka ng'ato yepo to oneno ka security mar stock ma en godo ni kare. To oneno security mar customers ne mabiro ire be ni kare. Mano gimwa alak. Omiya nyisi ni wachako kata mana gi Jubilee. And I will not go for ni daro je Jubilee. Abro go ni mondo wa renovate wakete in a modern way. Manyalo miyo o sustain jo ala mang'eny to los ni route minyalo time ala ma wainde nyalo wuok kaka nagi wuotho gi tiendegi bagi dhi gi nyiepi bagi lier gi gimoko gi tiendegi bagi ng'ado ndara bagi dok kuma giwuothe masani tek mondo mi otimre kanyo wanyalo chopo kama walando nyako ala mag joyo makare omiya nyisi ni wanyalo lando ala gi nyaka yore mag sports adwa nyisi ni wanyalo create yore mag sport gi mondo bed kaka yuto ne youth mekwa basama gitugo sport gi to nitie allowances mag yudo through jok malando ala mano yore manyalo geng'o yore mag harassment mantie kanyo. Penjo machielo. Erokamano ye mondo koro wadhi mbele. Mopogore gi machielo cha. Masai market. Masai market. Masai market, ng'eni Masai market uso gik ma nyiso culture magwa. To king'iyo Masai market Steve, anasebede igi. Itie ndalo mano daro ile kanyo. Baka kambe Jared gi teko nani. Na wacho ne jowagi ok chandre. Gi ngufu na mane town na choko ji kabisa. Banyiso ne jowagi Steve adwa miye gik moko mapani wendo kuom. Agolo youth ka chiel go gi mine ba kete bath Masai kiluwo route mar Rotary no. Bath kama Mayfair ntieno. Ba keto kanyo ba gero kibanda. The problem mano miyo wani koro movement ma uwecha koro onge. Koro bedo kanyo nyaka okinyi godhiambo nikech osegolwa e ile ka to osegolwa e town ni ok dwa neno. Koro nakawo vijana ni koro wadho makuru lo kacha. Wamakulo moko miwa gi milongo ni tiyo hel.
Koro nwabedo kanyo Steve, babedo gi vijende go, baseche moko adhi nyaka ufuku na kanyieo ne mama moro lanji. To wayudo ka gini noingo wani koro kata ng'ama biro nyiepo kaonge. Koro gima dwa nyisi matimre Masai Market. Masai Market owinjo bed ni ok nwa dare. Wanyalo loso gi kama gintie no, bwa los negi structures ma modern. Ma kidhi kanyo kichung'e tie ndara stall mokwongo, tinyalo neno stall mogik. Kwa keto negi partition to malo waketo mabati. Bwa gero negi maber to diere ka waketo transparent glasses. Kata kwa tiyo gi nyalony masani mag plastic marieny. Koro ng'ato neno gima kocha. Then waloso negi grill maber makoro mogotieno to ng'ato ywayo kama to gineno lorre. To waketo negi street light to make sure ma kidhi kanyo ti leadership makanyo kata da beni gintie sani magi nyalo penja moko ang'e ni japenjo no akanyo, wamanyo negi kama cho inyalo ketnegi gi pi. Nikech king'iyo Masai Market to gi museum gibedo connected. Koro miya wacho ni jowa kama timi ohala wamany negi mwanyalo improve go life gi makanyo ka ok wadarogi. To kuponi wadarogi to waterogi kama winjruok wa kodgi nitie. Mwaneno ni kama waterogi no nyalo konyo wandgi makanyo. Koro mano gima winjo be ni anto ka donjo ta will make sure na push nikech Steve adwa confirm ni gino ok nyien kuoma. Anyisi ni an Jared kenan mweshimiwa walungra ni Super MCA. An jalony makare ma kuonde ga sewuothe. Baseng'eyo gisetero nyaka kwayo aila gik manyisigo. Gisetemo kwayogo. Koro gidwaro ng'ama nyalo dhiro negi mondo gigo timre. Akwai kenda confirm ni ka Jared Oumo dongo yudo telo. To abro make sure ni giga push mondo joalo timo wala kana makare mok gibed harassed. That one I want to confirm to you. Erokamano maduong' ahinya. Ichungo tiko mane? Nyaka sani Steve, adwa nyisi ni baba nowewa. Kendo chunywa lit sab kabisa. An pod aywago baba nyaka kawuono. Ok aywag baba ni baba do ting'o bada. Nikech an gi paro manyalo miyo ayud tiket makata baba ok oting'o bada. But an gi lit e kuyo ni wawito gai. Ng'ama kanu wachiwo gokinyi kanu waneno. To nen ng'ow mani nyalo dhi ikete boy. Makata ka gik moko nyalo wuok e national government, mana nyalo hinyowa to wang'e ng'ama nyalo ringo kuome. Lakini ng'ama wiring kuome kabisa ni Nyasaye. Otiko mar ODM no ema pod en party maduong' Nyanza waka. Kendo an kaka Jared Oumo Odongo e party ma pod achungo nikech ok wanyal yie kaka jokonagi. Nwakawo baba wayik kendo wachak wakawo ODM mondo wayiki. Steve mane party mabro chungo kendo mabro dhigo nyaka debe. To mogik kendo awacho nikech pach dhano to yoro opogore. An Jared ok abi nyisi pacha machielo, but gima bro confirm mabro nyisi ni an gadier ni ticket no ema bro dhigo nyaka debe. Bwa kadhgo nomination. To an mogik nikech adwa tiyo ne oganda. An gi yie ni IBC bro landa kasa ochopo. Erokamano. Ang'o ma imin kiwacho ni ok abi nyisi pacha sani? Gimomiyo awacho ni kamano Steve. Nikech paro mawacho ni ok abi wacho ni sani en ang'eyo un jofwambo. Inyalo penja ni Komai tang'o machielo mabro nyisi. Tapani ka be asenyisi pacha no kata kakwalo nigo matin ni IBC bro landa. Koro yore ng'eny ma IBC nyalandigo. Manyiso ni luoro to nitie sama. Onge luoro kuoma kata. King'iya mose no kagima luoro ni kuoma. An gima nyisi ni IBC bro landa. Manyiso ni aonge gi chich moro amora ni ODM dhi mayo. Kata ka ng'ado gi malo no to ng'ad gi malo. Onge ng'ado gi malo. Japiny dhi gona kura. Yes. Japiny ago ni kura lakini inyalo land ng'ama chielo satimore. I will not allow that. Yes. Ok abi yie mondo mano timre. Nade? Pach japiny nyaka timre jopiny. Kendo akwayo jo ODM wetena ni wach mar nomination watime yo makare, e yo moliere, kendo yo mowinjore. Kindi gi MCA masani chalo nade? Asewacho ni I don't have a problem with Aduwinya. Actually, I campaigned for Aduwinya twice. Campaign ma 2027 achung kode, ma 2022 be achung kode. Beno chung kodi. Apani nyalo gone simu ndi confirm ko chung kode nikech ng'ato jakwadh chunye. To aonge kode gi differences mora mora. Kendo kana chung kato nakwaye ni mondo miya gweth. And mane gima notim. Beno yie. Mane gima notim, no repeat didek, no nuoyo didek. Yes. Kendo wacho ni jara gwedhi. Koro gweth mano miya didek no nikech ne jachung madhi. An gadier ni pod an go to mohingo gi te. An gi Nyasaye to gi dhano.
madhi chung'ne Mm. joma ket Milimani Award mong'eya Steve kaka Jared Ouma Odongo kata kaka Jaro, to mong'eyo be ability mara, ging'e tekona moro matin Steve manyalo miyo achung' kodgi kendo represent gi makare. King'iyo percentage mag jok modak Milimani mago kura ojende kaachiel kod joma dongo go en percentage mane man malo? Mag ojende ni malo Mm. nikech ibiro yudo ka familia achiel en baba gi mama to en gi nyithindo 4. Mm. Koro mar nyisi ni percentage mama gi baba gin ji 2 to gin jok makoro gin kijende. Ibiro yudo ka gin nyithindo 4 e ot ka ot. Koro mabiro nyisi ni percentage mamalo en mar youth. Mano miyo Jared manyo gimiluongo ni talent center mabiro tap. In fact, Steve, allow me to stretch on talent center I'm talking about. Talent center ni wadhi tiyogo e yo mar yudo nyithiwa tich. Steve, an a train kendo ang'ego ngum kabisa. Ndalo manogo gumcha ni miyoga slot moko kuom recruitment mitimo mag police, bed mag jolweny, bed mag KUS. Imanyo club wano timiyo nikech ging'eyo ni nyithindo physically they are fit. Koro an gima biro medogo ni kisebedo fit physically tachaka med ni amany ni ICT bi chak itim. Manyiso ni ka farms moko mag security farms lando vacancies iwinja. Tan gi committee mara manyalo dhi baged na mondo kwagi gimiwa chance moko. To chance gi agolo kanye? Agolo kuom nyathino mosomo karate, nyathino mosomo boxing, kich magi gimidwaro. In fact, ineno ka jo private sector kata residents kabedo attack nikech jok mindiko kaka security make gi lack some skills. Iwinja. To waburo make sure ni the talent center gi produce the best people manyalo bedo ma skillful, manyalo bedo kaka guards. Iwinja. Michulo pesa makare to gi nengo mowinjore makare. Nikech Steve, ng'ato ok nyal biro okodesa puothi bi miyo pur to chako kelo ng'ama oko ema nyaka do puodhono. Nyaka imany ng'ama dala ma nyadolo puodhono. Omiyo abiro wacho ni jowa mo invest within market Milimani Award. Nyaka gi make sure ni voters wa obedo absorbed to their farm mondo tiye tijego. Erokamano, wacho kacha ni 90% is like maybe a percentage mamalo mag rowere mabende koro go kura Milimani. King'iyo sani gi gino bende samoro oganda ywak kata nitie jogo mawacho ni ngima samoro tek. Wan gi mrengo ariyo, wan gi ODM that is broad based, wan gi Linda Mwananchi. King'iyo gi kaka ubung'iyo neno ka ojende ni kanye? Steve, percentage mang'eny ojende ni luwo Linda Mwananchi. Mano e dier makende. To mano ok mona chungi ODM. Kata ok mona chungo ojende. Gima dwa wacho ni kwa ng'iyo Linda Mwananchi kata king'iyo gigo ma jatend Linda Mwananchi masani moluor Sifuna wacho. En gigo ma kowacho oko kaka koro sana awuoyo ni to ber ndi. Gima duong' moloyo ma nyaka wang'e ni to wanyalo implement gi nang'o. Steve, animino ka wuoyo kan tie gik makelo manyien to gik mana seneno ka timore to gik mana sechung to mana chung kod jowago naonge gi teko gi ngufu mar make sure na tero gino to the goal. Iwinja. Mpira na gwet to kanyal loyo nikech ji mang'eny manogeng'a be naonge gi ngufu manyalo chopo go kanyo. Masani koro an goni. Nanyalo ringo gi johala kata nanyalo ringo gi vijende mondo mi akonygi, but nido kama kantie kama ka chope to kanyalo. Omiyo adwaro sana leadership ni maka yudo to koro an gi ngufu mar chopo nyaka kacha. Steve, wan gi Sifuna, mano koro wadonjo national politics, ndio. Wan gi Sifuna, wan gi Babu Owino, wan gorengo. To adwa pinjo makata ka en gi mofuo to wawa pinji. Ka baba na wuok, ka baba na miyo MPs kata joge ni tich e broad based government. Nokao Mbadi Uchiwo masani koro finance minister. Okao Opiyo Wandayi masani koro ja energy. Okao Paranya masani tiyo weche mag ohala. Ang'o momiyo baba noneno ni Gladys Wanga obed chair person mar ODM national. To na wan gi Babu Owino to wan go Orengo. Gino winjo benu wapenjire. Oganda modhi openjire kendgi owuon. Ang'o ma noneno omiyo notimo mano. Ang'o momiyo jo ODM noneno omiyo ka baba notho to all the deputies noneno ni gini okungo miyo buro dinga omaki matin monde kapok otimre nade kapok oti yiero. Ang'o momiyo nyaka kawuono baba tho bwa iko kana ok oluongre ni Kingpin. Koso nitie Steve kama baba nochung' bo wacho ni en Kingpin mar joluo. Apani Kingpin biro kalure gi gigo mitimo. Omiyo ji biro luonge ni Kingpin. Koro nitie kuonde moko ma warikni wakoso yes ber. Ok anyalo wacho ni rach ber. Lakini ka koro kata ng'ama idwa kawo kare noko wacho gimoro aina.
to ito in gi teko mane mar wache. Manyiso ni ikawo pach joyudhewa kata jowa matindo, idwa ni mondo iloki for your benefit kata your gain, your personal gain. Ma omiyo ka wayudo ka Linda Wananchi sani anyalo kwayo ni chal gi Ruto, ka Ruto na wuoyo kagolo Uhuru. Ruto no wuoyo ba nyaka jo Mount Kenya masani ywak nowacho ni en malaika, ni Yesu manobiro. To Yesu ni koro amua pogo resources e different county. Mano mino kwaneno kuonde moko timo renovation. Waneno kaka koro igero pepe makata sani Moi Stadium igero. Sani waneno ka Ruto nowacho maber ni odwa gero pap ma jo Arsenal bro goche. Waneno Talanta Stadium mabe biro. Koro kata mana sani gigoyo. To siasa masani ma national chal dichuo man gi mon ariyo. Steve kain gi mon ariyo, to dhako machielo nyaka bi wach niya, onyalo to kata san, to luongo ni dhako moro ema notoyo. Adwa nyisi ni Babu Owino dwaro governor ma Nairobi, mona adier. To counties wan gadi 47. To king'iyo mos, county mane ma corruption kata gik kata atiyo gi dhok molel kata maduma ahinya e counties gite, en mane? En mane Steve? Mane? County mane molel kata ma corruption nitie kabisa. Luwore gi kaka iwinje jatelo. Luwore kaka winje. An anyalo kwano ni en Nairobi, nikech Nairobi ma Babu Owino dwaro ni, gimomiyo Babu Owino dware, nikech en ema noyud nyaka jomokano pesa e ot. Mona adier. To sama gi campaign magi wuotho oko gi, kaka ng'ama timo oversight ma Nairobi iluongo ni Edwin Sifuna. Ewi Nairobi osewuoye marom nade, kata kano dhi Nairobi kana Homa Bay, be no wuoye ewi Nairobi. To kano ok owuoye ewi Nairobi, tang'o mi Babu Owino dwaro Nairobi. Nikech sani ujo beni wacho weche te matimre e Nairobi no marach saidi mondo mi Babu Owino yud kaka onyalo sink e Nairobi. Ang'o ma gidwaro, ang'o ma giwacho, gima giwacho ne onyinde mabende gibaino, en adier kose en miriambo? Ineno gima giwacho nyaka sani, adwa confirm ni Sifuna nyaka Babu Owino pod jo ODM. Nikech pok wayudo party ma gintie. Ang'o ma giywago? Gima giywago ni ODM oriwre gi Ruto. Mane ywak gi makare, gigombo ni ka giriwre gi Ruto, to bargaining marwa be ne wan oko, koro wakwa gima ne kocha. To nikech na nyisi ni ma nyako, mon gi mon ariyo, wan gi mon milongo no opposition, to wan gi dhako ma en government kata Ruto. To dichuo en Wananchi. Koro ka ng'ani ok nyal wacho gima ber ma dhako machielo timo. Odwa nopong' i dichuo gi gik marach ma ng'ane timo mondo chuny dichuo wuog kuom ng'ama chielo. Ka penje ne ya. Yes. Nitie jo Kenya mosedak e Kenya ka ma osebedo neno telo mosekalo mopogore. Kamano. To oganda moko ywak ne ngima oidho. Mana kaka imba pinji kaka Migosi Jared. King'iyo Kenya ma wantiere sani. Ujo kiwacho kacha bende ne jo ohala be samoro onge pesa. Bineno ka uchumi wani kama kare. Bende pesa ntiere rotate kaka onego bende dhi maber. Ineno Steve. Japiny nigi yweyo moromo. Japiny nyalo koso yweyo moromo nikech ka wang'iyo mos to piny adier ni matek. To piny nyaka bed matek kaluwore gi koko be manie pinyno. Nikech kane ng'iyo chieng' moro achiel ni e TV ka Migosi Gachagua wacho ni mondo tourist kik bi e Kenya, Kenya pod nigi koko mang'eny kabisa. Manyiso ni en ng'at moro moluor e piny ka. To ka weche ne gi odhi oko, bo winjire gi jok ma oko, adier gibiro luor. Gachagua moketo ngima malo. Wakeli akela gi instead. Tibro yudo ka koro leaders, akelo ni example, leaders kanitie e yore mag weche ailago, miyo joma nyalo kelo nwa mwandu e piny bedo maluor. Omiyo adwa confirm ni piny osebedo matek, to kosebedo matek kod government kende nyaka opposition. Nikech ang'o? Government bende matek nikech onge gino ma ginyalo timo manyalo moro jo ohala kata manyalo moro jo Kenya nikech joma oko ka bende pingo. King'iyo corruption to my government ma wantie ma is highly corrupt. Nikech ang'o? Wayudo kuonde moko mujo bende watimo oversight, to nyaka wan ma joma nie opposition are also corrupt. Nikech koko ang'e to dhi goni koko. To ka ng'o choni mondo miye nikech timo kiluoro kiluono goni koko to beno gik matimre. Apani mago e gik momiyo piny bedo matek kabisa. Momiyo wadwaro change e leadership, jok ma very honest manyalo savo jopiny. Kendo en adier makende ni wanyalo loko gini mana kwa timo elections makare, wayiero jotelo makare manyalo ritowa. Kata obed jatelo mowuok e Linda Wananchi, bora ni en gino manyalo wuok, en jatelo manyalo konyo japiny. Kata ochung' mana gi ODM to ang'eyo waneno ideologies mage konyalo konyo jopiny. To mane jatelo makare mowinjo bende wayiero.
Manyiso no jende neno ni tend William Ruto ok dhi ne giyo makare. Yes, nyaka gine mano. Ma bendo jende gi dhi mi kura nikech ni ne broad based government. Ineno Steve Ok ne kama chal ka gima dhi mi kucho. Jende ok dhi bedo kodi kamoro achiel. Steve, gima dwa temo wacho ni, apa nase wacho chien kacha, ni an gi plan maber ne ojan. To samo yiera gi ODM, ok nyis ni planda maber madhi timo. Ere kaka gidhi eri gi ODM to gen giwacho ni ODM sero serikal. Gima wacho ni nyaka serikal ne maenyo gi. Gima nyalo wacho ni nyaka sani ni kata mana Linda Wananchi go ni ODM. The only different mantie kodgi ni gisiro pachgi opogore gi pach jogi mamoko ma gin gi within ODM. Ma pachgi en ni serikal ne hinyo oganda. Serikal ne hinyo oganda. Mane pach. To king'iyo mos, in kaka Jared, serikal ni nene nade? An kaka Jared kaka nene, awacho ni serikal ni usetemo kamonyalo. Nyaka Talanta Stadium. Nyaka Talanta Stadium wanyalo neno. Waneno Kisumu Boys gi Kisumu. Wapinja ne gi Talanta. Moi Stadium ka be gero. Kata kawe magi stadium. Ageni dhi pinja. Kawe magi te. Fode Bozeng bentie. Mago bo waneno. Yes. Pinja gimido pinja no mondi. Erokamano. Talanta Stadium ni king'io pesa mano gerego pesa mang'eny kabisa. Ndio wacho no gere kacha gi 45.85 billion. Yes. En gima ber, okelne oganda maber kabisa mondo miyo host mpira mabende idhi go maduong' kabisa. Bende gie sani jo Kenya ne dwaro stadium machalo kamano. Steve penjo na niya. Ni dwaro ang'o? To gima ne dwaro no wuoye chien kacha ni gima wan go ma affect mo. Bende nitiere kopo ni jok go ok go mpira kanyo bende nitiere revenue mokelo. Apa ni Steve. Talanta Stadium iwacho no loso gi pesa mang'eny. Makata anbe pacha apano loso gi pesa mang'eny. Lakini kaka ja Kenya kata kaka ja pinya bino tieki. Koso tieki to winjo benite mondo gimilongo ni auditing. Koro jo auditors gima biro golo nwa ni malang' gi jomo bedo corrupt kanyo. Mowinjo bende gima watimo kabisa kaber. Teten Ruto mawacho no kata ka en Ruto makoro odok kendo kaka president. Kata tende masani. Owinjo bende ofweny ni ng'ano ma ni corruption owinjo bende ma. Nikech ing'eni samen kama to nitiere kuonde mahinyore, nitie migepe mahinyore. Yes. Somo ok dhi maber nikech pesa koro onge. Yes. Manyalo konyo migepe moko gi. An gima biro wacho Steve ni owinjo bende wa balance allocations. Allocations mora mora owinjo bende bedo balance. Ma kuponi ka koro sani chairman mar budget wuok e piny luoka. Aneno ni kaber sama itimo budget nikech that's national. An kaka opinion mara manyalo golo kaka japiny kata kaka ng'ano manyalo gombo ni residents mar market gima ne owinjo maber ni owinjo bende wa balance our budgets. Mok wahiny kama chielo nwagero kama chielo. Mane gima owinjo bende watim. Kama ne gima owinjo bende mwalak to owinjo bende wang'iyo mano anyalo chiwo that advice. Ni magi gik mowinjo bende wang'iyo kengewa sama watimo allocation mondo mi wa make sure wa balance all areas. Yes. Nikech saka watieko, wan bende ka gi ng'wech mar governors. Kisumu County Governor Marian Man. Steve. Na wabendo tiyo godo machiegni. Mapache chalo gi mare. Steve, kana go kura 2022. Nago kura ni Oromo. To nyaka sama wuoye kodi kani. Japinye mayiero jatelo kalure gima jatelo timone. Omiyo an kaka an Jared. Ka ok awacho ng'ama chielo. Ayiero jatelo kalure gima jatelo osetimre nade? Osetim. Kata giera ben go gi joge. Koro nyaka sane governors teka ng'iyo mos. To pacha kata ng'iyo nago mos nyisa ni moluor Mheshimiwa Ron pod malo. Ne jok mochungo gite. To nikech ng'wenyni pod bor. Kisumu Central sani pod wan open. Nikech ochal gi market Milimani. Kata ini nyalo ko pachi. Ato kanya loko wacha Steve nikech gimomiyo kanya loko pacha. Adwa na touch my family. And family na en market Milimani ward. To family na en resident ane johala. Okadwar ni resident awinji ni resident na ubedo 2027 Ruto kautelo koso dhi bedo gi challenges. So far nyaka sama wuoye ni. Manyaka sama nyisi kawuono ni mapoda wuoye nyaka gi sani ok ang'e gima biro timre kiny. To percentage mari pod ni malo. Nikech ng'ano mapodo aneno kanyalo kete machiegni pod onge. Tiekna gi gima notimore Homa Bay kacha cha. Wach mano timore Homa Bay kacha cha inyalo wacho nang'o? Kati gima otimore Homa Bay Steve.
Anto adwa wacho ni pacha. Nanyisi ni wan e siasa. To siasa ng'ato nyalo donjo ore mawang' kasto luongo ni ng'ama chiele mawang' ode. Ka evidence onge. To abro wacho kawuono ni kata an bende akwero weche mawuok e jo siasa. Kata gima notimre manowuok e dho Kaluma. King'iyo ka reflect gima notimre chien en gima rach. To anyalo nyisi ni investigation owinjo bed notim kabisa mondo wang'e ni to gima notimre ni owuok kuom opposition koso owuok kuom jodala manodhi lim. To mana gi dhoga cha ni Kenya ka mwaneno nyaka jomoko mo abduct themselves bagidhi nyaka e forest bo nindo ataro bo lonyo law bo keto bodyguard ogwe kaso wacho ni jogo no make e yo makare bo lal kode. Tiende ne wacho ni gima temo wacho en niya kapok watimo nonro makare ng'ato nyalo biro gi jogene iwinja ba wang' ode. Adwa ni wadhi other state koro jolinde Yes. Mwananchi manogore kendgi. Gima temo wacho ni ande ka watimo investigation nikech kane ng'iyo languages mana ji tiyo go both side asenyisi ni Kiwewa gigo attack manotimore gi mwandu manokethore. anyisi ni gima opondo Kaluma ocho wacho rach. Tachaka nyisi gigo ma jolinda wananchi be nawacho ne wadhi rakore kodgi. Koro sama idhi rakre gi ng'ato manyiso ni seche moko imbi ikori. To sama iwuok ni idhi rakre gi ng'ato imbi nyaka be ni manori gi gini mag lweny. Omiya wacho ni watim investigation mondo wang'e ni to gigi jogi noromo go koso nokoromo go. To lastly Steve adwa penji ni to ang'o mana important ahinya mana tero jogi kocha kana gisefwenyo nikech king'iyo migepe mopogore opogore nagiwacho ne gisefwenyo ni jo Homa Bay kata jo Homa Bay oikre marach madwa dhi nego jogegi. Ang'o mamono wa produce the evidence ma wan go kapok wadhi kanyo mondo wadhi wawachi Steve. Demokrasi oyiene wa mondo mi wago Oyienwa dhi campaign kacha. kamoro amora. Oyienwa campaign kamoro amora. To ka fwenyo ni kama dhi eni adhi time campaign ni joge na dhi thoe. Ang'o mamono geng'o nikech dong geng'o no be nitie. Erokamano. Ne nyakwara Magajwanga ka thuolo makende maguni erokamano maduong' ahinya kuom kete mana e chenro mar Chunywa gi TV kama to ne duondo nagi ka wan kacha kachiel kod Migosi Jared Ouma Odongo mabende dwaro komno mar market Milimani kachiel kod otikono ma ODM but owacho ni odhi wacho mbele kacha pache 2027 koro Magajwang erokamano kuom ote magi mabende chuon na studio kandie wan bende kande kachiel kod jo mabende ne to kamera kandie mo temo matek mondo miyud chenro ne achiel kachiel wan gi nyidendi wakandi wan gi Morino Aure wan kandi kachiel kod Jane Keyo wan gi japicha maro kandi ben luongo ni Felix Omondi kachiel kod Medusa machendo luongo ni Nelson Mandela Okore Ward of Funyo Jerusalem dala maler kapok watieko to wan bende kande gi Moluor Jared wuotho kandi gi Mwashe Mewa wami wachni mogik ka to bende nyalo fwane jatelo mabende wuotho godo odiochieng' ma kawuono. Anyalo luongo nyinge. Okay, mogik kabisa moloyo agone Nyasaye erokamano kuom miya ngima. Steve, 2024 nayudo accident. Pole. Mtoka nogwaya around about ma Kisumu Boys. To Nyasaye nokonya nawuok matek ma joma nonena. Koro nyaka sani kawuotho to wacho ni bed gi Nyasaye. Omiya wacho kawuono ni kare Nyasaye no nong'e gima odwaro kuoma. Omiyo nogola bwo mtoka. Bo miya ni kama na mtoka negano kanye madonge kende madhi chaka chunge ka jo kapka MCA mar Market Milimani Won. Omiya nyiso johera maga mag Market Milimani Won ni an aerou kendo akwayo ni kik yie mondo mbuchi onyiew gi pesa. Ka ng'ato kelo ni pesa kawa to kik ikaw pesa no nikech jogi beluwo ji. Ng'eni pesa no ba winjo ni sani kikaw to gichak giluwi. Ngima ni ber na moloyo. To ngima ber no mbuchi no kikano na timna nomination kendo yie mondo yier Jared Ouma Odongo maburo ng'eyi kendo ng'eyi gi nyingi to ng'eyi gi nyinge nikech johala gi te ng'eny gi ang'eyo gi chichni kaachiel kod gi leadership maggi. An abro dhinu kendo abro timo tich makare. Omiyo akwayo ni kuyie to kochopo tarik to yie mondo chung koda kendo chung koda campaign kung'iyo gigo mabro timo nu makare. Asebedo ga kodu kendo asewinjo ywagu kendo asechung kodu. Nyingi jatelo. Kenya fwane. Anyalo fwane Silas Owiti to gi jogo mokonya mondo lekna ni ochop kare. Ma achiel kuom gi en Silas Owiti mosebedo kochung koda kendo wuotho koda. Silas Owiti timo ohala YWCA. En ng'ano matimo photocopy
to gi gik mamoko. To oneno pacha. Kendo nowacho ni pachi ni ber. Adhi kodi nyaka e debe. Omiyo agone erokamano ahinya Steve. Erokamano. Kokamano wabe wakawo thuolo makende magone erokamano maduong' ahinya. Gini ni pod wabodo thuolo mondo mi wambaki kinyiso jo market Milimani chenro kod lek mabende in godo kodgi. Kokamano kurom gajwang' mane taye chenro ni en Steve James aka Nyakwa Nyaronyo 1. Akawo thuolo makende magone erokamano maduong' ahinya kangiro odiochieng' ma kawuono ne en dhier ma kowadu ok mone nendo. Oritu masani warom kacha odiochieng' makiny kwakwayo ni kacha hawi maber odhiambo ma kawuono. Ma en duond onagi.